O Tiyo Aling'Aling'A, Yesu Tiyo Aling'Aling'A. O Tiyo Aling'Aling'A, Manuel Tiyo Aling'Aling'A. Katemo tok dhina, mochalo gima gike wuol makora kono Nyasaye ni Nyasaye. Ato koro to koro ing'eni nitie seche moko inyalo lemo miwinj ka gima lamo rumo. Koro abe nagike situation no endo to Nyasaye ema koro Nyasaye ne elona moma no endo ema basto wende no biro naye. Yeah. Pokane ni Yesu kijwang'o ngimana nyaka ende pokane ni Rabi kiweyo yama wasigoloyo jamono pile pile kedonaga osiep chunya pile pile lochonaga kata wasika yando tamore ka Yesu ratego simba yando loyogi isetingo tungo malo osiepa isewiro ya gimo Okay, ne jogo maneno kamoro moro montie daerwa ko chenro ni kama en Loz TV show. Loz TV show en chenro kaka ung'eyo ni ochake gi DJ Loz kendo en chenro makelo ni jogo mopogore jogo mawer, jogo ma pastor kata jogo man gi neno mopogore kawuono tan gi wendo molimowa e studio marwa ji mang'eny osegombo mondo winje duonde kokale Loz TV show, but kaka ung'eyo ni Loz TV show nyaka tim mana kaka fans dwaro wakikisha ni nyaka obiro e chenro marwa mar Loz TV show. Koro mokwongo wakwonga ket arwake mondo ofulnwa nyinge minwa arwaki machiegni. Erokamano. Iluonga ni Milka Omond. Yesu Kristo en ruoth mar ngimana. Ago erokamano kuom rwaka e Loz TV show kendo ne johera kod jo neno duto abe ahero arwako we nying Yesu Kristo. Erokamano. Ne jogo mosebedo ka chung kodi e YouTube e platforms mopogore kata me crusades, message mane minyalo miyo gi mokwongo kapok wadhi mbele kech gimbe gin jogo ma hakikisha ni in Milka Omond. Milka Omond, without them okin Milka. Yes. Anyalo wacho ni ago erokamano maduong' ahinya ne jolupna kata ma fans ga kata johera maga. Kaka uhera no an benda hero yena monda ka uthuolo makende monda gonu erokamano ahinya kuom view channel na nyaka jok mose subscribe, use share, use like, use comment. In fact, ayudo comments mang'eny pile. Agonu erokamano ahinya. Wamed dhi mbele mondo nying Nyasaye yud duong'. But then Milka sama wendi no biro number 1 trend Kenya mzima ni feel nade? Obvious na feel maber cause nan surprised anyway cause sama nadhi golo wendno nokang'e ni en wer manyalo dhi kaka no dhino. Kech no bira yor ono kamano arekode yor ono to kagole ni ito agole chieng' ma atieko were studio ni ito land corona land lockdown gik moko te ochung'. Koro I was just worried na parara ni to Nyasaye wendni be adhi toboa kara gige Nyasaye opogore ka wero chako wuok na winjo maber kabisa kendo nagone Nyasaye erokamano. Thank you so much. Ne jogo maseche moko nyalo penjo ni to wer mano bedo number 1 e Kenya mzima ni to en wer mane? Wadwani mondo Milka odwoku kokalo kuom wer ni endni emano bedo number 1 Kenya mzima. Twende kazi. Wer. Okay, wer ma wawuoyo kuome kata wer mosemiya nying, mosemiya ground. Iluongo ni Yesu Tiyo Aling'Aling'A. Anyalo onjonugo matin. Pokane ni Yesu kijwang'o ngimana nyaka nene pokane ni Rabi kiweyo yama wasigoloya pile pile kedona jatend lweny amina yo pile lochona epokiweyo wasigo sama wasika neno chokore kagimanyongi Yesu ratego simba neno loyogi okeyogi
O Tiyo taling'aling'a, Yesu Tiyo taling'aling'a. O Tiyo taling'aling'a, Manuel Tiyo taling'aling'a. Yesu Tiyo taling'aling'a. Ruoth Tiyo taling'aling'a. Wow. Atiyo taling'aling'a. Badhe wendni fweny mane yudo kokalo kuom wendni mondo mi wer mamit machal kamae. Fweny mana ayudo kuom wendni in fact theme mare owuok e buk mar Exodus 14, yani wuok 14 matindo 14. Muma nowacho ni kane jo Israel owuok e piny Misri, to ne gidhi adhiya to kane gichopo e nam makwar, to ne giyudo ka gik moko olorore manam ni ka, to ka ging'iyo koni gi koni to giyudo ka gode nitie, onge yo mane ginyalo luwo. At the same time, jo Misri be biro lawogi gi gechegi mag lweny. Koro nochunogi mondo giywagi nikech hali no endo ne en hali matek kabisa. Mana kaka an be mondo mi Nyasaye nomiya wendo nodo kakale hali matek kabisa. Koro kane Nyasaye o director e muma no endo, to kana asome te mana ayudo that revelation. Sama ne giywak no, to giywak ne Musa, to Musa wacho ni ya Ruoth, kaka bing ne giywak ne Musa, to Musa tero report gi kata tero ywak gi e nyim Nyasaye. Koro ka Musa no dhi e nyim Nyasaye, to Musa okono Nyasaye ni Nyasaye, atim nang'o ne jogi? Neno kaka giywak na, atim nang'o? To Nyasaye nokono Musa e wuok 14 matindo 14 ni winjo Musa, kon jo Israel ni giling'aling'a, an Jehova Nyasaye abiro tiyo negi. Koro mane fwenyruok mana ayudo kuom wendno endo, kendo mane muma mana gole wendno endo ma Nyasaye nomiya kamano. Inyalo mana ngia konwa matin to achiel kuom thagruogno mane kale manomiyo werni obiro ni e fwenyni, to ne en kaka thagruok kaka mane, nikech nitie seche moko ng'at mama bende kale oko kacha. Ne anana kod pek moko mag ngima, nitie gik moko manok dhina maber kaka dwaro, katemo tok dhina, mochalo gima gike wuol makoro akono Nyasaye ni Nyasaye, to koro ing'eni nitie seche moko inyalo lemo miwinj ka gima lamo rumo. Koro abe nagike situation no endo, to Nyasaye ema koro Nyasaye ne elona muma no endo, ema basto wendno biro nae. Okay, ji mang'eny nyalo penjo ni to Milka Omondi bende nigi familia mare? Okay, Milka Omondi en mama kendo en dhako. An chi Omondi kendo an min nyithindo 4. An gi familina, an gi jaoda, an gi nyithinda. Nyasaye gwedha gi nyithinda 4, nyaka achiel gi yawuoyi 3, kendo agone Nyasaye erokamano. Milka Omondi ni nyakanye to tedo kanye? Okay, Milka Omondi ni nyaseme kadinga, to atedo game Kambare, but gisani tadak Migori town, madake gi familina, kanye mwamanye mogo, to wadhi mbele gi ngima to watiyo ne Nyasaye. Okay, Milka Omondi nwaneno ka wendi notimo maber sana, ma wendi ni nomi chopo nyaka kuom jogo mane ok ing'eyo ni chieng' moro kigolo wer inyalo chope. Machiel kuomgi nwaneno kichope kuom migae kata jatelo marwa mar piny Kenya, babawa, mare nitie kaka waluonge ni baba, lakini babawa to en Nyasaye, but nitie baba moro ma bende Nyasaye nomiyo, nikech mama wacho ni nyaka uluor be jotendu mag piny miluongo ni Raila Amolo Odinga. Kato bang'e ochako oduogo kiwere State House. Congratulations. Thank you. Okay, iparo ni sama ne ere kaka ne yudo connection mar chopa but Raila, nikech ambe seche moko anyalo dwaro connection, ambi kitekete mech inyalo chwadana bakis. Okay, it's just all about grace. Nikech an ng'ama nyalo wacho ni kia neno mako lweta, kia motera ir Raila, kia otimre nade. Gigo gin gik manotimre atima e yor ono. Mana kaka iwinjo wendno, wero ni Yesu Tiyo taling'aling'a. Osebeda gi that message. In fact, wach nigi teko. Kiwero gimoro, to gimiwero no, kata gima wuok e lewi kiwero no endo. In fact, weno wuoko kaka en no. Kaka osebedo ni en Yesu Tiyo taling'aling'a no. Osetiyo na tiya kamano mok anyalo wacho ni yawa. Kia ne naluoka, kia na bedo kama, kia na atimo magima. Ena ono, it was just a miracle to me. Nikech anapo mana kigona simu.
In fact, jok manego na simu be gin jok moko ma ok believe ng'ato gochoni ikiaye to eto ng'eyi to koro through simbe no endo emido ka samoro Nyasaye odonje. Koro nadhi adhiya kuondgo e yor ono, ne en ono, ne en ono. Okay, nitie conmen mang'eny mawuok manyalo go ni simu ni Milka, ine Milka, bende pachino para inago. Conmen be nitie, pacha to nokuongo paro, but na risk. Nitie gik moko ma mondi chope, you just have to risk. Nikech iyudo ka ng'ato gochoni ni Milka, for example, mane dwara State House. Ogochna gi namba makia, ng'ama kia, nyinge bokodwa kona, okona mana ni Milka. Nitiere event moro matimore State House. Bi nyalo yudo thuolo mondi bi. You see? Fare moro ni kata ni koro ni aoro ni pesa moro kata deposit moro kiang'o oko or. Koro nitie seche moko ma in fact dine bed na luor kata dine bed ni ok take the risk. Dine bed ni ok risk ni koro na luor samoro mage conmen samoro kiang'o. You see? Do ka chopo. But I risk. Kaka na winjo simu no tako ni Nyasaye magochonga piny talamo tako Nyasaye. Kama eni tadwa na neni. Ta wuoka mana gochone mana jogo ni anasechopo Nairobi, you see. To at the last minute I doka en gima was real. And nagone Nyasaye rokamana, and I was very surprised. In fact, you know the first artist mokongo biro e show marwa mose kalo nyim Raila mowuodo nyaka giruto. Koro maseche moko wanyalo mana gombo mbele kaje cha mondo bipi mondo to kuro chalo na lakini poko chopo kanyo. Koro badhe ya mor sana. Badhe Milka samane i perform ya Azimio gini moro mar Azimio maduong' cha. Iparo nade ne gichante kano mediteko moro kiwer kata ke fans koso ne gimoro no remain the same. No meda kabisa. In fact, chakre kaka na donjo ilungo ne it was a manifesto launching. Nen manifesto launching omera. Koro kano doka nang'iyo ga mana were crusade. No kang'iyo wer kama jol madongo ema nitie iwinjo. Koro an wang'e were crusade chokruoge mag injili. Koro kana yudo that opportunity gima duong' mana kuonga timo na kuonga lamo Nyasaye. Then kadhi kachacha to Nyasaye no miya breakthrough. Makana chunga ne tawinjo ka teko Nyasaye mane nitie kanyo kata ng'wono mane Nyasaye omiya kanyo. Nodhi omako jodongo ka magi chung malo magi mor magi manyaka baba. I hope neno baba kamiel. Ma chuja moro to ne ani alor piny adhi amiel gi baba mose baba ni kor kana agombo bedo kode. To luoro moro duogo maka kod waweya aduoga regret mana bagni ya kata na adhi ir baba wamiel gi baba. But neber through kanyo kata tok mano at least nitie kiwango moro nitie dongo moro ma Nyasaye no miya makoro kata ido kata ka ng'ato koro dwa kata luongi function ne moro to paro ni to ng'ama nyose wer mana e nyim baba ne yani baba kawacho baba to ng'eni baba Raila Molo Odinga aja nyis gaji ni kanyaka her Yesu tiyer Raila Odinga mano kanyal we moka wacho koro toke no yudo ka ng'wono moro no medore kendo ne yudo ka ng'ato dwa luongi tiwinjo ka en gi luoro moro ok oneni kama kawaida kaka noneni ga chon, you see. Ma abe nawinjo ka teko moro biro na omedore na. Ok inyala kachacha midong kaka ne in. Okay, guys, you see mana kisungu wayudo kokalo through show moro makawuono #Milka you see. Okay, Milka. Iparo ni to wasewinjo complaints mang'eny kawuok kuom jogo mosewere function mar Azimio ni giwer kata jogo mosewero Raila ni giwero Raila to bang'e onge gima giwuo godo. Inyalo wachonwa mana matin to bende ne ae gi gimoro koso ni giwewe the same kaka jok maywaka. Gik manago ka baba ne ng'eny. Mokwongo nagi ng'wono. You see, no meda platforms, no meda nying, no meda viewers. You see, no med yani no jikoro ne gombo ng'e ni Milka no en ng'a. You see, koro gik mano meda ne ng'eny malo kata pesa.
pesa bende nitie lakini gik mane ng'eny gik mamoko ne beyo moloyo pesa. Ng'e nitie gimoro ma nyalo okay, ji paroga ni pesa is mambo yote. No, pesa is not everything. Gima duong' e ngima kata in the ministry is connection. Koro through kanyo nayudo more connections ma through kanyo, in fact through kanyo emomiyo emomiyo kata babu sani osiepna nikech nonena ka baba. Koro ng'eni mama ni we an be abed kode machiegni. Yeah, koro nomeda connections. Yeah. Jogo mosekalo but Raila waneno ka ndiko security. Aup ni kito ka ok aneno security mari. Okay. Ginyandiko, yes, but ng'ato ka ng'ato nitie kaka en. An mokwongo ung'e ni an ng'ama wara jatich Nyasaye. To mumo ndiko niya, Ruoth oro chiko malaika ne not even oro. Ochiko, ing'e ng'ama ichiko, en ng'ama ikode ni ikomande. Iwinjo. Koro Nyasachwa miluongo ni Jehova. En okomand angels, malaike, mondo oritwa. Iwinjo. Koro an gi security maber kabisa. An go kata ok inyal neno gi but gintie. Gin iluongo ni malaike ma Ruoth ochiko mondo rita. Yeah. Okay, Milka, toke kanyo waduogo neno kiwere State House. Ma bende seche moko wawacho ni jogo mosedhi Raila, mower kama Raila nitie kaka fans mage kawi. To bang'e kichaki duogo kor kocha, nitie kaka moko gochoni wabiro subscribe, wabiro unsubscribe, ok wabichako timo kama akeni threats aina gibeni sekale. Okay, mano to kakale nikech aning'e ni gima notera ka Raila noka ja siasa. Ok ja siasa, onge, yani gima duong' manotera ka Raila was just the grace. Yeah, mana kaka nakoni ni gik moko te mosetimore na through wer mar Yesu Tiyo to Aling'Aling'a osebedo ng'wono. Koro ng'wono no endo miyo kata yani ng'wono miyo kata ka ng'ato neni. Mane momiyo an kata na wer ka Raila, achaka dhi amiel gi rais, to pod gik moko nana ka ni sawa because of that grace. En grace Nyasaye manotera kacha, kendo tich manadhi atimo kacha cha ne tich Nyasaye. Pako Nyasaye e nyim ji en tich, kendo en tich Nyasaye. Koro ok dang' awach ni naneno gimoro, kech kata kane adhi ka baba chaka duoga adhi e State House, nayudo mana pongezi, dhano ne pongeza, kendo ne gineno Nyasaye. Yeah. Kendo ne giyie ni kara Nyasaye nyalo golo ng'ato kamoro machope kamoro. Yeah. You see, Nyasaye nyalo golo ng'ato kamoro machop kamoro. Okay, Milka, you will give you see. What more you see in the Uganda? Yeah. Okay, Milka, but they wange maber ni nyaka iwere functions ariyogo nengo ni nyalo bedo ni mala. Kani medo nengo koso mana bei mane lipesha kapok ni dhi kundi kapod lipesha koso nitaka nengo ni medo kidogo. Nengo na wuono ok amedo, Nyasaye emomedo nengo na. Not even ji. Nyasaye emomedo nengo na. Ireno Nyasaye komedo nengo ni to ber. Moloyo ka in imedo. Ka in imedo to nyalo wuok moro magalagala. Mane momiyo nyalo ka wato jomoko wacho ni mama no nengo ne tek, artist no endo kiang'o bla bla bla. To ka Nyasaye momedo nengo ni, inoke wachi. Yudo ka ng'ato luongi to kone Milka an gi function to kinyalo yie inkawna kata just 100,000. Kiyie, you see. Yani onena ni mano be tin. Kinyalo yie. 20,000 igomba go. You see, mano ka Nyasaye omedo nengo ni. To ka ide mimedo kendi, to ng'ato biro luongi tiwinjo kiwacho niya, kuongi ketna 50,000 e account. You see? To samoro kasori gi 50,000 to samoro ng'ano noseiko ni 200,000. Koro Nyasaye momedo nengo na. Nengo na to osemedore. Koro mano nyaka ing'e janeno ni Nyasaye momedo nengo na. Yeah.
Okay, Milka, waneno ka badhe sama ne dhi function mar Azimio, ajagochuniga lakini naluore mano meno ka simba ne pok niyudo ndalo. Nikech wang'ega maber ni joma osechopo e stage kaka marino, thin gi sana mamako simbe ji. Koro na aluoro wich kuot ni nyalo kos mak simba, kata nyalo ng'isa ni an busy, abiro manyi chiemo. Jower nigi tabia moro ni ang' nagochni, to ok gochni. Ang'o momiyo kata waneno ka imora mora ina gi ji free, iwuoyo gi ji, iwuotho awuotha e street, dhano imoso dhano ma kawaida. To waneno ka nitie jower moko ma kochaka chaka matin ni ka wende ng'ere nga to otere Ramogi ni koro kiny to koro chako maloko yo, ng'iyo jok mowuoyo go kata simbe madonjo koro chako monitor. Mondo mi chop kama ni siri en ang'o by the way? Okay, luwore gi kaka ng'ato nodonjo, kech yudo ka samoro ng'ato no chaka maybe ne en gi pesa to neno ka ogombo ni mondo wer, you see. Koro koro nena ni koro ka Nyasaye otimo ne ng'wono moro matin to koro bedo kamano, but ok adwa wuoyo kuom ji, we awuo kuoma. Koro an Milka, mama nok bi lokore, an jatich Nyasaye. Oluonga mondo aserve. Mano an gima ang'eyo. Tiende ni ang'e ni an ng'a, to ang'o gang'o monego atim. Number one, ang'e ni an jatich Nyasaye. Ang'e ni ok oluonga mondo abed boss, oluonga mondo aserve. Ma kata mana wer minena wero kata wende mawero, awero nikech Nyasaye momiyagi, they are not mine. Enena ni Nyasaye not trusta. Nyasaye no trusta ni mondo oket wende go kuoma, mondo kasegologi to nyathine moro kata jogene moko kamoro odhi okonyre. Samoro ng'ato, okay, aseyudo nyaka simbe mang'eny do ka ng'ato gone ni Milka, chieng' moro nakale wach moro matek, to kana winjo wendi ni to Nyasaye nolochona, you see. Koro tiende ni an Nyasaye abeda kaka gir tich mar Nyasaye. Nyasaye o trusta kod ng'wonone mondo through an achalo daraja. Nyasaye kalo kuoma to konyo ji. Nyasaye kalo kuoma to konyo ji. Koro ok anyal timo mistake ni koro joge Nyasaye. Koro achako kia ni koro akia ok adwa mako simbi. In fact, an amako simu nyaka otieno. Sa asaya migochona koyudo ka neno kama naneno simu. Kata kok aneno to kayudo missed call, I have to call. Yeah. Message mane ma in go kuom ji aina mwawachoge? Okay, gima nyalo wacho en ni gimoro amora mitimo nyaka ing'e ni in ng'a, ting'e gimomiyo itime. Ting'e ni gini adwa time mondo achop kod ing'e lengone. Nikech samoro itimo gimoro tikia ni tok kasetime tang'o matokeo chal nade. Yeah. Koro nyaka ing'eri. Okay, Milka, maybe nyaka ni chak wer bende iseka map kata ni mondo ikonye jomoko kata kiwer. Okay, asekonyo ji, nitie nyaka joma asekonyo, kata ka ng'ato nigi wer moro, kata ka ng'ato ogombo no wer, tanyalo advice, anyalo miya advice. Kama nitie minyalo kony, an thuolo nitie nyaka jok ma asekonyo. Yeah. To ka ng'ato dwaro kata kolabo, maybe dwaro kata kolabo kod nitie pesa milipisha koso wanyalo dhi studio kaka Nyasaye ochiki to wagola wer moro kanyo bi ng'ene miya support nikech ng'ene ng'ato kosechopo class kaka mari seche moko nitie ng'ato man gi wer mamit to gik ma giwuok kuom aino en ni fans magi at least abiro gain fan, abiro gain respect moro kech ng'ato wacho ni Milka mano wer but Raila cha ng'ano timo go kolabo kare ng'ane be nyaka be ni en expensive but the ilipisha nade kata kuso tema king'uono. Jok ma asekonyo te ok alipisha nikech onge tiende. Gima konyo godo ng'ato nendo Nyasaye momiya. Kata ka en duol madhi konye godo, kata ka en paro madhi konye godo, Nyasaye momiya. Ok en gima na awaro tadwa nayude profit. No. An kata ka ng'ato dwa notim koda kolabo, ogochna gocha, I'm ready. An thuolo watima. Dogi nyalo mana wacho namba ni? Namba na mar simu en 0712 879 449. Mane namba na. Okay, social media platforms yudore nade? Antie Instagram iyuda, antie YouTube, Facebook antie, mamoko go antie. Yeah. Okay, Milka, mbele ka after 10 years kama Milka biro biro ng'ama chalo nade nikech waseneno gik ma Nyasaye osetimo. Koro wang'e maber nitie madongo mabiro. Program mane mipango mbele ka madhi kapod Nyasaye omiyi ngima.
Milka dhi bedo ng'ama chalo nade? Seche moko inyalo dwaro MCA moro. Ngeno joma osebedo but jotelo gidwaro ga MCA moro kata. By the way, Milka, but the immediate mani wer but Raila. Ipani kanisa kamileme nokawi nade? Kapok idwoko 20 years to come ibiro bedo ng'ama chalo nade? Negi mor, makata Bishop mor mogocho na mopongeza, kech negi neno ono, kech nen ono, kech ng'ato from Migori, eno lema, to pok odhi e studio, dakika matin to sechopo ka Raila. Ka onge tudruok moro madang' wach ni ne en godo, to Nyasaye motimo mano, negi neno Nyasaye. Tiyo Aling'Aling'A e wendi mokwongo koso? Tiyo Aling'Aling'A en wenda mar ariyo. Nitie wer volume mokwongo mana akwongo agolo, manitie iluongo ni Yesu anating'i malo. Yeah. Okay, bang'e waduogo yudo kiwero wer mo loch ni korwa. Awero loch ni korwa bang' Tiyo Aling'Aling'A, kendo sani nitie jal maloi onge nitie machielo be masani nigi 2 weeks e YouTube. Yeah. Wow, koro okwa nikech time be ng'eny. Aparo ni kama wachope no dero maroma chieng' moro bro yudore mang'eny, wabiro go story mang'eny kech story to pod ng'eny. Koro akwayo mana abiro keto namba ni kachacha, fans magi biro wuoyo kodi direct. Koro gima nyalo mana wacho ni kwa pok watieko to inyalo mana gonwa wendi moro mondo mi koro ilemnwa lema to watieka. Be then ok wachako gi lamo rach sana. Lakini inyalo mana tiekonwa gi lamo kati chwa to loro kato Nyasaye obed Nyasaye. Amen. Okay, namba na asechiwo. Wanyalo mana dendo Nyasaye gi wer moro matin manyocha golo machiegni sani en gi 2 weeks e YouTube. Kendo anyalo paro ne mafans ga mondo udhi e YouTube channel mara, udhi yudo wende mamoko. Kanyo nitie wende mang'eny kabisa kendo udhi gwedhoru. Koro yienwa mondo wadend Nyasaye manok, then walam Nyasaye. Ine mageni Nyasaye mani malo, aonge moro, anaonge moro. Ine mageni Nyasaye mani malo, aonge moro, inie tekona. Ine mageni sibuoro makayuda, aonge moro, inie teko mara. Ine mageni Nyasaye mani malo, aonge moro, inie tekona. Waket Yesu mondo bed tekowa, kendo kamoro amora ma intie, ket Nyasaye ma mondo bed tekoni. En kobedo tekoni, to gik moko duto te bro dhi makare. Walam Nyasaye. Wamiyo nyingi duong', erokamano kuom thuolo ni Nyasaye mane imiyowa mondo wawuo kod joneno magwa, kendo erokamano kuom ji duto te ma watch channel ni. Nyasaye maduong' ma oklo ni chako kodwa. Erokamano kuom DJ marwa, en bende akete lweti. Nyingi mondo yudo duong' e ngimawa. Ne weche duto te mwawacho ka ng'ato mowinjogi mondo gibed gweth ne ngimane. Nyingi mondo yudo duong', wapaki wapuoyi nikech ni Nyasaye, e nying Yesu Kristo ma Ruoth. Amen. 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 So